Erokamano. Eunice. Ingeni dakiwach na kikwa ket burden kuom government. To nikech government ema keto regulations. Government ema onego protect their own people. To for example, kiwacho na burden oken ma government kende, ayie ni burden oken ma government kende. To lakini regulations kod representation is heavily on the government side. Omiyo dakiwach na responsibility oken ma government. To nikech seche ma communities mano yierigi gichulo taxes. Omiyo nyaka giketi accountable, nyaka gipenji nto taxes ma wachulogi ere kaka inikonyowa. Ere kaka inikonyowa. Mwandu makoro irito no wabogole tax wachulino kokethre wadigolo kanye. To in ibo medo chamo pesa nikech position ni. To ngamani grassroots cha ngamani community cha hinyre. At the end of the day ibo dware gango tax. Ere kaka diwach ni kikwa hold government accountable. Gima dawach kendo enia na kingio regulations ma government oketo. For example, food security and also part of climate change. Ere kaka diket laws nkech awinjo kam heshimiwa owacho na giketo laws and regulations to ensure na gik climate change ok affect communities. To lakini dakiwach kamano ka recently waneno na government o criminalize farmers nimondo kik gishare seedlings. Ere kaka diwach na uketo laws makonyo jomani communities, and yet you are criminalizing agriculture. Jibogolo chiemo kanye. Omiyo kaen kamano to nyiso na government nyaka hold government responsible. Erokamano Eunice. Ko thuolo bene matwa kodwa kendo golo paro maleo. En hawo ni chopo ka kendo ken giko abulungi kendo ono matwagi mano jakene ratiro mar aluora kata rito aluora. Eunice Oyule no to koda chel ka ko kendo rono mano mar You Lead Africa ka chel koda ka Brenda Ongalo mano ma jagoro maduong riwruok kata duon bura mano mar United Green Movement kaka machielo wantiere kod MCA Homa Bay Town East mano Eric Omolo.